Riwruoge mag oganda ma bende ong'ere kaka Civil Society Organization Network e kaunti ma Migori dwaro mondo kaunti ma Migori obi kod chenro makare mar nywando pach oganda e chenro mag dongruok ka giywak ni riwruoge mag oganda osebed ka iweyo oko. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Nywando pach oganda e chenrogo mag dongruok mag piny owacho en gino mochuno kaluwore kod chike ma pacho kae. Kata bed ni kaunti ma Migori osebedo ka okawo pach oganda e chenro mag dongruok mopogore opogore, yo ma ikawogo pach oganda osebedo ka koro kelo penjo mathoth malo duoko. Penjo en ni to bende pach oganda osebed kinywando e yono makare e chenrogo mag piny owacho. Koro wan ka wawinjo ni nitiere public participation moro kamoro, to nikech nwase tiego jopiny e weche mag budget gi, wakonegi ni kik urit mondo oluongu, dhiuru to unyis jopiny ni bedo kama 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 kama. So kata ok giluongowa, kata kapok girwakowa, ginywandwa e parono kaluwore gi sheria to wasebedo kwa participate. En gimoro mitimo nikech en sheria owacho ni nyaka utime, koro gitime. Emomiyo samoro gi avoid civil society nikech wan wang'eyo kaka cycle ni onego bed ni ringo, the meaningful public participation wang'eyo kaka onego bed ni itime, koro gi avoid mondo wan kik wabed in that public participation. Emomiyo ok gi involve wa. Jokanyo riwruogo mag oganda e kaunti ma Migori wach ni ok gimor kod yo ma piny owacho mar kaunti ma Migori osebedo ka koro kawo pach oganda e chenrogo mag dongruok mopogore opogore ka giwacho ni gin osebed kiwegi oko. Recently wasebedo gi training gi community systems. Training wasebedo gi jobunge, wasebedo gi women groups, wasebedo gi youth groups, wasetrain several community systems mondo mi jogi obed prepared for social, gima waluongo ni social accountability. So a social accountability ka ok en about civil society nikech jogo kosebedo empowered koro ginyalo dhi ma gi follow up kata koluongogi kata ka waonge. To department mar civic education nondikonwa barua ni gidwaro that nywando paro kaluwore gi chik. Koro wasedhi mwadhi wabedo kodgi piny, gima warito niya, gima ne wawinjore ni gidhi timo nikech wan kaka civil society organization ma Migori wan legally registered, koro ok wanyal engage county government ka gima wa engage joma nie liel. Jakom mar riwruoge mag oganda e kaunti Migori Dr. Tobias Ogola wach ni pok noyudo barua moro amora ma bende kowuok kuom piny owacho maluonge e chenrogo mag kawo pach oganda e kaunti ma Migori to ahinya chenrogo mag loso bajet. Onge kata barua achiel manyiso niya nondikna barua kaka jakom kata secretary general mar civil society ni wadhi timo public participation chieng' ma kama, mobilize the people. Wan wawinjo awinja ni gimoro timore. At times walawo ma bang' jo county. Kata bed ni gisetimo ka gitemo mondo koro gichopi e romo mag kawo pach oganda ma olosi kod piny owacho, jokanyo riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori wacho ni ka gidhi kuondego ok rwakgi makare. Joma support sirikal mantiere no, wedegi kata osiepegi emigwelo, to jopiny ma an ana dhand raia ni ok gweli. Koro ma momiyo kang' wuon ng'ane oneno kibiro to eto nosenyise ni dhi miye transport ka, to an be koro achako asieko. Oneno mana ni samoro transport midhi miye cha, an be adwa lambe. Emomiyo otimore nade? Obedo gele ka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora Mongo Jwang' ada kawo yweyo ma